Chiemo makony ma jatend piny Kenya William Ruto nosidho ayanga ndalo ariyo mokalo ibiro chiwne moko kuom jodak ma kaunti ma Isiolo ma oro kelonegi kech mokalo. Isiolo en achiel kuom kauntis ma oro osehinyo kaluwore kod bad migawo mar gayo weche mag oro ka bende gimedo ni kony ma chiemo dwarore. Jalup gavana ma Isiolo Laktar James Lowassa osiemo wang' jogo matayo chenro mar pogo chiem kony kendo nyisogi ni jal mibiro yudi kopando kata uso chiem kony ibiro kawo ne ondamo mager. Okwayo jodak makono mondo obed akicha kendo wala lipodni ka gichich ni ng'ata nitiere mapogo chiemo eyo ma ok owinjore. Nyaka sani kaunti no oseyudo gunde 180 mag oganda, 600 mag michele kod 300 mag ring'o moregi ka riwruok ma ok mag piny owacho bende osewuok ayanga machwalo chiem kony e gwengego. Bad migawo mar kedo gi weche oro e kaunti no bende osingo ni piny owacho biro kelo chiemo mag jamni. Affected. Vile umesikia all wards zimewekwa katika alarm stage kulingana na assessment ya NDMA. Kwa hivyo vile chakula imekuja it's timely, na ile msaada inakuja ni ya binadamu, na pia tutapata msaada kwa sababu ya wanyama, iwe ni ngome iwe ni ngamia, yote tutapata chakula kwa sababu the next 3 months bado tunahitaji msaada. Mvua tunaambiwa ni kidogo ile tunatarajia. Habari ile tunapata ni kuwa we have 60% chances that the rainfall projected itakuwa lower than normal. So already that's an alarm. So we need to plan for now and also for the next season. 145,000 persons that require immediate food intervention ambayo wanataka hali ya dharura ya kukabiliana na hali ya njaa. Mifugo karibu nusu ya mifugo gombe za hii county pia imeathirika na iko katika hali mbaya ya kukufa, lakini tumeweka mikakati na tunataka kuhakikisha kwamba hizo zote zitatatuliwa. Na kama leo tulikuwa kwa shule kama Ramadhan, watoto hawana chakula kwa shule, na tumekuja kuona ina affect sana performance ya shule, na hata absentees, watoto wengi hawaendi shule, hawatendi shule kwa sababu kuna chakula, na mnajua hali ya vile iko saizi. Kwa hivyo hii chakula pia tungeliomba ifike kwa mashule vizuri na igawe na haki.